Anaro na kon jopiny gima gidwa winjo. Gima nitiere kanya. Wasaneno ka daktechewa seche moko chulgi pesa to gidhi e ndara. To seche modwaro haki ne wananchi to gi involve gi the state. Gima lit na mokanya kama kawacho. Niwinj malit ko wadu moro ng'ato chwado risasi kendo neno kogo risasi. Eno nindo hospital kachacha to police bedo engage gi the state igolo risasi dende. Koro kidhi batimne beri do risasi no sagol. En gima lit. Corruption chakore gi wan ki wan. Ochakore koda. Wane monyako chako condemn kapok ochako condemn the government. To then sectors gi ma chiwo medical cover from NHF jopiny ne tiyo go mar loot pesa. Iduoko ne jopiny kata ngam okituori itiyo gi hospital loot pesa e sectors gi. Koro mana kwane jopiny ochakre kigin. To an kiwango ma piny owacho osechopo ka chiwo wach thieth e piny ka pok ochopo kiwango mamalo nikech ok omiye first priority. Yudo ka gimiyo first priority modern housing. Imiyo ot tituo kidhi hospital kuchok nyal thiedhore. Waket health sector obede kiwango mamalo ka rita ka ngima ni kare kata ot mimi no ibo nindo maber. Tere kaka kayo medhi ninde ot mimi mar nono ni ok ni kare to kedin sawa idwaro ot to yomelo ot en mana buru kata kirango process mano launch go this modern housing e piny ka yudo ka yore rito en buru en bugni mondo chope ot midhi launch ne jopiny. Jopiny wuog oko ochung ne gima gidwaro. Giwe rito ni jatend piny owacho otimnegi kaka ene modwaro. Emomiyo kwayo ni politics mabiro 2027 obed gima jopiny dwaro ok gima jatelo dwaro. Jopiny wuog oko kendo giti gi voice gi mar demand ma gidwaro. Ka sa ok ti adieri kendo kotieri amoko tu mana Nairobi ka jopiny wuog oko giwacho no kod hospital wadwaro hospital ma support sha Ken Kenyatta ema support sha to kelnwa moro ka ni dispensary ok konywa to kai mwachule tax to kai ma pesa wa ok biye the council. Jopiny wuog oko mon they demand what they want, not that they wait what serikal dwaro ni kelnegi. Ero kama na inya nyakon go jonga ngino donge